Kene mor mara ni podikete karkai chendo ni mara mbaka oromo. Sare ngoma pio ahinya tangi nitie ote mano oro mokwongo karkacha, jogo mane ywago weche mag apeini, nderni pod richo, chike kete yo machal nade. Penjo ma dhigo yueyo kana penjo wakili Silas Nyakakimba karka. Kisumu en achiel kuom bombe mantiere pachoka. Kendo kirango Nyanza ene boma kende mantie kacha boma maduong' manyalo wacho. Kisumu nindo koromo sapagareyo. Jio se chako fuelo, jo mani chirombero se chako loro, kendo ka en chirombero kanyo, nitie kinde mane mama wa uso iye kanyo. Sapagareyo chena oka ng'acho se chako yuayo gate, en gate moro me yuayo cha to kochopo piny ti lore, to onge jo madonjo, mano chiro ma ng'acho onego bed ni use. Kin gik mamoko mapontiere karka. Mae boma monego bed ni itiyo godo kata kaka supply gik moko Siaya, Homa Bay, Migori, gik moko timre karka. To kone ka gigi timre. Jowala moko bende loro kendo wuok, biro e boma maduong' nikech gilawo ohala mantiere karkae. Mondo mi oik kaunti ma Kisumu, kata boma ma Kisumu, kende mondo mi orwake mwandu minyalo yudi kawuok e sirkal. Otime yo machal nade, kinyalo somo ne gi rieko. Isomo rieko e kaunti ma Homa Bay weche mag chike, atere weche mag uchumi koro. Kisumu. Iko ni winam nindo sapagareyo? Sapagareyo loro. Mano badiria. Yeah, but aparo ni gini biro kawo riwruok mar kidienje mopogore opogore. Johala ma private sector investors, sirikal mamalo, to gi sirikal mar county, kotelne gi gavana nyo eyo makama. Apani sirikal mar county onego us county mar Kisumu, sana Kisumu city itself, kaka town maduong' ma welo madwaro biro bayo kata nena achiel ariyo nyalo bire, joma biro timo ohala nyalo bire. To mabende duong' kabisa ne jo ohala matindo tindo kata ma diere en weche ma jo kizungu wacho ni licensing incentives. Onego sirikal ma Kisumu county nonane kaka ginyalo keto weche mag chako ohala kata licenses mag ohala kanya bed affordable ne jok ma dwa timo ohala matindo tindo kata ohala ma diere. To nitiere projects ma sirikal timo machalo se kaka kora affordable housing, weche mag ute migerogi. Cleophas, ute gi kigerogi kata mana ma Homa Bay kata ma Lumumba ma Kisumu, nitie gimilongo ni supply chain effects. Ibiro ni ojende moko tiyo kanyo, mine moko kelo gimoro kanyo, nitie ng'ama kelo bao, ng'ato kelo mana kifungu, ng'ato kelo lock. So samigero utegi wang'e maber wa dhi dwaro stima. Nikech moro Kisumu bende en city mok nindi chon, onego beni kowe stima maliel ogingo dinga sit kagi gi stis ma city center kagi. Oko ne bende stima nitie. Koro me wacho gino dwaro makrok ma kind sirkal mamalo gi mamwalo. Nyiso ni wuon bandera mar stima ma en Opiyo Wandayi. To gi stakeholders mamoko nyaka security actually. Kanyo tingo osiepo ma Raymond Omolo gi jotelo mag captains mag security machalo waziri mare Murkomen, to gi bad sirikal ma ilungo ni jo provincial administration machon masani en regional commissioner gi team ne. Ka security nitie maber to stima nitie, to johala nyalo bedo oko kanyo matimo ohala seche mang'eny mok mano ohala moro miwacho cha kende miwacho Well thought. Yeah. So ka security nitie maber to sirikal mamwalo to gi mamalo boketo incentives maber ne jogo ohala mok nigi neno ni ing'ado gi ahinya, but always it takes a balance. So mano gine magibu neno nito regime mane manyalo miyo ji bed attracted mondo timango oya ohala gi nyaka maybe saa uchiel otieno kata saa abiriyo otieno ke jito nyaka nindi Cleophas. Kata pani en 24 hours nyaka ang jomoko ninde jomoko be a shift. Kora pani security incentives mag timo ohala in terms of licensing to gi county ma Kisumu won bonego Kisumu nto Kisumu ni ka biuru private sector investors, biuru kel opportunities ka. One young people must in the school. Ama tira to which mag education importantly ki yena
Hapa ni at the end of the day Cleophas, gik matimo giduto tetete bed projects, bed mag sirikal mamalo gi mamwalo, gima duong kabisa en support ma inyalo chiw ne somo ma mwalo ma gwenge, somo mag gwenge ma jo kizungu luongo ni rural education. Kanya pano nego wangi kabisa kaka jo ma Nyanza, jotendwa duto mondo ji odhi school, law skunde, infrastructure mag skunde, nderni madhi skunde, support system ne jok monego beni somo to gin gi isus, obed no yae weche mag bursary mag CDF kata endowment funds mantie kata mana private ilungo nango foundations. Tapani Nyanza as a whole gimone gwangi sani kabisa seche mas iko menyido ni yure tije go helni gi keto ojendo jitegemea. Gima duong kabisa mone gwangi en support ne rural education, somo mar nyithiwa, kech mane kakwa this secure future mar ok kano manoganda kata pinywa kata mar families mwayae. Yeah, the only way to secure future mar family mayae Mfangano Kakimba en neno ni ntino mae dala wa somo. Yeah, kech mbele kanya kaben maonge. Gima kinyo konge kinyi jaga kibaonge dala wa mayae samuru kinya onge. Dong mano ina dir. Tere kanya secure future mar dala mayae gi Kakimba, gi Mfangano, gi Suba, gi Nyanza, and therefore Kenya as a whole the only route and support ne rural education. And angeni en agenda maduong okadalo sesani. Kamano.